Jopiny mawuok Nyalenda B e kaunti ma Kisumo nomonjo tesend obila ma Nyalenda ka gin kod mirima tok lal mar japuonjre ma jahigni 16 ma Lion School chieng' Jumapil. Kaluwore kod min japuonjre no, Tracy Adhiambo nowuok dala gi chieng' Jumapil ka nyaka sani to pok owinjo umbe gino manochuno mondo odhi ondik dhoge e tesend obila ka jopiny to ywago rochruok mar arita kwe e gweng'no. Kane olose wachno, jalup OCPD ma Kisumo Central olero ni achijno ogeng' ne tesend obila ma Central ka nonro to pod dhi nyime mar yango kuma japuonjre no nitiere. Ang'ise ni ng'isa ka ni bire odwa nikech nyathina olal, tawinjo ni nikawo nyathi wuok godo. Kore ko yena ni andonga biro mana kanyo, ang'ise na dwaro nyathi, taluongo jaduong' gweng' to go wadwa ta koro wakete machiegni. Awacho ni kik we ng'ani chal nong'e kuma Tracy dhi. Tracy pok nobet ga konyak sechegi. Koro kose wakele Simba ka polis. Koro kwasekele gikiny kiyojie to yienwa ni nyathi ni nokawo to miyo ng'ama chielo. Koro ka wabiro kae ka polis ka mondo wawuo gi polise, arogolnwa go odhi osiemnwa kama nokete nyathi. Polis beterowa kando. Wabiro gi muolo kendo gi ng'uono to akwagi ni giwuo gi ng'ano gi kijana no mondo at least omiu kata direction locator kuma no dhi gi nyathino bogik. We can trace, wanyalo luwo bo man footprint bo dhi kata ene ipi to agol kata ken body to ayude. Achich ni wachonwa ni adier no dhi dala gi nyako no chieng' Jumapil. Nyako no nolal chieng' Jumapil. Kae to nitiere osiep nyako no mung'eyo moparo ni mung'eyo kuma nyako no nitie. But en gadieri ni nyako no pok otho. To to paro ni nyako no osetho. Koro wan kode ka achich moro no nenre ni nyoyudo wach no moringo lal. To wach ni koro waweyo ne jo CID